machielo. Yes. In kaka jaked ne ratiro mar oganda, tiju mar kedo ne ratiro mar oganda, ununtiere pacho kae. Kaluwore kod sirikal, kata gino mane jatend piny mano ma Tanzania wacho, ne wacho ni onge kaka nyalo yie mar mondo mi jomoko wuoge e pinygi obi oroch arita e pinywa. Tich mar kedo ne ratiro mar oganda, kaka ina ja Vocal Africa, kendo thothne itie pacho kae. Owinjo bed nukedo ne mana ratiro mar Jokenya kende koso yienu mar mondo mudhi nyaka e gwenge mamoko, kaka Boniface giri koro nowuok pacho kae, kakoro gidhi nyaka e pinje maoko. Nikech kata kaka ni winjo, kaka joten migepe noloso, mabendo chung' ne tudruok kod pinje maoko, Musalia Mudavadi, noloso ka gimodok ne sirikal mar Tanzania, gino mabende jopiny noko kawe yo makar. Aparo ni kancha wantie I Madaraka Day, winjo achiel kuom the welo manogweli, koro neni miyo moro. Kanogolo his speech, noloso sana about weche meg ratiro mar oganda to kod justice. Noloso sana about historia mar jo Afrika. Kendo nochako wacho ni piny igero kod mbaka to kiny igero kod kedo. Koro wan wawacho ni statement maru president ma Tanzania was a political statement. To nen statement ma odwa mondo okwedgo jogo mofil ni nyalo chung' kod dhano ihinyi pinye. Gimomiyo wacho kamano en ni ratiro mar oganda are universal. They are universally declared human rights. To ratiro mar oganda bende onge kod boundary. To ratiro mar oganda bende gichal. Kaka gin Uganda, kaka gin Kenya, kaka gin Somalia. To ratiro mar oganda bende nyaka giyogre. Okinyal nyiso anan gi ratiro mar chiemo, to ratiro mar ngima taongo go. Kathoda chiem nadi. To gimwatemo wacho ni gigi bende kod frameworks ama utaratibu miluwo chema ikedo ratiro mar oganda. The most honorable thing manene President ma Tanzania dotimo nikopo no feel ni I harakati mane Boniface Mwangi ridhi kedo ratiro mar oganda. Wach gima negitimo na tumo sogolo solidarity chung' kod ng'ato ming'eyo. To mar ariyo Martha Karua nodhi kaka wakili. To jogo ng'ano maneni I court Tundulisu en gratiche ma mondo chung' ne kod wakili. To wakili mari nyalo wuok anywhere in the world. Oge kama chike yote mowacho ni wakili mari nyaka bed mana wakili mokipinyi. Kata na William Ruto kakae kano otergi nyim doho mar ICC. Iweche malit sana. Wakili mbego kuna ginjo Kenya kende. Negi kawo wakili all over the world. Koro wan gimo wacho enini Mama Samia ne okoso ni Jokenya kendo no okoso ni Boniface Mwangi nikech ne be ni adier chutho oamini gima wacho chande. Boniface Mwangi kope no okoso orocho chike ma Tanzania to ni kawe imake titere nyim doho kod ketho mameke. To kopo no neno no Boniface Mwangi mondo oduoke Kenya kakae machak no duok Boniface Mwangi. Nwach no beni basiti mon Boniface Mwangi deportation. Obedo handed over to the Kenyan authority. Okinyal kao ng'ato tigoyo tihinyo iyo mani i abandon ikoru wang'iyo. Wawacho ni mano kata man under international human rights principle any he that seeks equity must do so with clean hands. Kopo ni Boniface Mwangi gagata no koso ni Mama Samia to bende kedo okonyal kendo tiyo kod koso irekebisha Boniface Mwangi giri. Koro mano kwanyal yego kendo onge sheria yote mama cha noluwo iwach mar Boniface Mwangi to no nyiso mana level of impunity kendo koro confirm ni piny mangima ni kweli kabisa Samia en dictator mapkodoro yudi kendo pogo Samia gi William Ruto kod Museveni onge gichal to girom. Yes. Atonya kasani